chuny jaluo. Pod omedo ng'iyane na limbe mar jatend piny Kenya Dr. William Ruto time piny Amerika, limbe moyiedhi mar tich. Mopogore kod mano jomadongo nitie penjo kama penjo. Uparo ni familia mar Ruto nyige nyodhi timo ang'o e piny Amerika? Agidhi kaka first family. Okay. Mano kende. Nikech kane gin gi portfolio, be okaneno kane Oland project mane gin tiere involved directly. Koro manyiso ni by extension kano luong jatend piny tembo extend invite to family mare. Okay. Ni od joka kingi. Od joka kingi. Akeni je ibonyo poni kodwa hero kama ne. Nano kanyo kane otemo ngel ji mopogore jo meji nyiero bende. Of course studio manyocha William Ruto dhi ng'iyo cha. Ne bedo tenore gi jo meji nyiero ma wan go Kenya ka motingo Botita gene. Ting'eni gima jo Kenya mang'eny osebet ka penjo ni achiel kuom gima ne wang'e ni Ruto dhine ne dhi Katela Perry, ma en achiel kuom the first black Americans moyaw studio ne, kendo iwacho ni studio no nigi sceneries te ma ng'ato nyalo timo acting. Koro idogi penjri ni wan wawegi wan gi Lupita wa mano onego beni mano emane face marwa kata kane wadhi kanyo. Mar ariyo, wuon studio wuon ne unge, kendo neno kano keto ex mare mowacho ni ne en gi bura moro manomiyo kono nyati mang'o ok nonyal biro. Koro ipenjre ni ama jatend piny ma oko mobiro mondo benchmark mondo ne gimitimo mondo ne kawambe wanyalo bedo gi machal kamano Kenya koni to ini wuon ionge. Mano nyiso message mane, nikech bet neno ema dino miyo wambe waido gi commitment mowacho ni maybe gi machal kamano studio makamano nyalo bedo kanye inyalo bi ma los Kenya ka. Nikech en achiel kuom maduong' mane pok otimo ang'owa mane pok nobeti kendo ma jarateng' notimo ang'owa ema ogero. Kare Talanta hela timo ang'o nikech ne giwacho ni giloso Kenya National Theatre, Multi Choice Limited be nitie gi studios me gi Jamhuri ka maduong' mokalo, mantie gi sceneries mopogore. Koro mane minya KBC be nitiere ka. Koro mane minya penjo ni to CS wa Ababu na Mwamba ne nitie kanyo. Keching'eni samidhi benchmark kamano nitiere ng'ama onego beniti mang'owa implementation. Kanyo de wanene CS marwa Owalo na neno ka PS mare engineer Tanui professor ne nitie. Tidogi penjri ni ya docket mare ema direct gi Kenya Film Classification Board ginigo. Magi kama ne embe ne ntiere nikech sama koro jatend piny osedhi mowacho ni koro kama kaka owinjore kama kaka wadwa tiyo to gine implementers. Koro ka gine mane gionge kacha ng'ato nyalo wacho ni ne gioro technocrats margi. To kata ka ne gioro technocrats iyudo ka kae ja studio wuon Tela Perry ne onge. Koro kata kade wawach mana ni Steve Harvey ema nochunge loye mowacho ni commitments gi ema dhi timo. Ting'eni kata kane entiere gi executives ka to CEO wuon jatelo wuon ka onge to entiere commitments moko inya wacho ni itimo ang'owa ni wuok godo. Sivya je